Nyakoro mgajwang dakika na pagaboro tok sangwen marukinyi machiegni kendo e okanga marariyo. Wadhi nyime gi chenro mar mbaka orome okang marariyo makama. Wajatudre gi jofwambo magu e kor gwenge mopogore opogore mar mondo bi ginyiswa ni jopiny to wacho ang'o e thor weche ma bende wantiere godo. Kapok asomo ote magi nyakoro mgajwang. Aringa nena nyaka e kaunti mano ma Migori kama wantiere gi jafwambo marwa George Juma. George Juma hani ni omakare amusi ni misawa. Kaunti mano ma Migori ochio nade kotenre kod luasi to jopiny wacho ang'o samoro ntiere kod jolonya e weche mago motenre kod masiche ma apuya. Chwalnwa twak e kaunti ma Migori. Erokamano Sharon na wiji makare. Kaunti ma Migori chio makare mana kaka thoth counties e Kenya mangima. Koth mapek osebiro ka iyude kaunti ma Migori. Kabende koth mabende kwang'io kinde ma juma achiel mokalo osebiro ka kelo midhiero mopogore opogore. Kabende report mayudo machiegni en odiochieng' manyoro bende chief mowuok e location no mar Central Kadeno yango ni nyaka sani king'io gwengego. Kwan familia malo 70 osedar e ute kalore kod koth bende nyaka sani koro chwe. King'io puothe bende mathoth mabende ne oting'o cham kaachiel kod kothe mamoko be nyaka sani koro pi mamomre koro oseketho. Kabende kwang'io kata wechego mag wuoth apaya thoth apeyego mag Nyatike bende nyaka sani moko kuomgi okal. Achiel kuom apaya bende nyaka sani koro okalre en apaya mowuok Sori ka ochomo Migori to ahinya kowuok gwenge mag Modi nyaka gwego mag Lwanda bende nyaka sani koro thoth oganda ok nyal tiyo kanyo ahinya kod nyamburko. Mae nyiso ni koth mochwe nyaka sani koro kelo midhiero opogore opogore. Kabende kinyi ma kawuono wantiere kod apisas kata jolony e wechego mag midhiero mag apoya e kaunti ma Migori modwa ng'endo nyaka sani mawuoyeni. Ji maromo nade bende nyaka sani koro chenro magi osethir kod koth mapek bende nyaka sani chwe e kaunti ma Migori to okenge mage magiseketo mar kedo kod midhiero machal kod mae. Miya achiel kachiel mondo achak kod director mochwe wechego mag midhiero mag apoya mondo wachak go wang'e ni to chenro margi chalo nade ka otende kod masichni mag apoya. Director ni chori machiegni ka adwa ni mokwongo iyangnwa jo neno ni to iluongi ne ng'awa. Erokamano nyakwara Ramogi, an nyinga Ochieng' Ombogo. I'm Director mochung'ne Environment, Natural Resources and Disaster Management. E kinde mar juma achiel koth biro ka chwe mapek. Ok ang'e ne wasewinjo ka gwenge moko osewach ni ji maloyo 70 familia 70 osedar kuonde ma gidake. Lipot maru yang' ni ji maromo nade ma midhiero ma kamae osejuke e kaunti Migori mangima. Erokamano ahinya. Ang'eyo ni sani wan gi koth mojiwore ma osekelo midhiero mar pi madonjo e puothe, moko donjo e udi, moko ketho kata yore. To as a county government, ne okwarito mondo koth ochwe koka wadhi oko. Ne wachako chon under the leadership of His Excellency Dr. Chilo. Ne wachako chon mipango kendo chenro kendo mikakati nitiere mo run from ward level obire sub county to gi sub county to gi county committees ariyo ma headed gi the governor and the county commissioner. Sub county mwalo wan gi response team ma obedo headed gi the county DCC to gi ward sub county admins to gi officers ma technical one go every sub county makao daily reports ma report nwa mok ginyal as a county to wadhi kendo aparo jopiny ong'eyo response mwasetimo kuonde ma ji osebedo drone pi osetero kuonde ma mining oseimore kuonde ma mach osewuoke wasetimo mano very effectively. To ma watimo very effectively nikata environment maber mwatiye watimo very effectively nikech county nigi skilled staff watimo kamano nikech nitiere some budget ma oket mondo wa respond go. To disaster ok en marwa kendwa. Disaster kobiro ogima duong' ma oingo capacity ma the county. Emomiyo one together gi the national government for this. To kwanyal bedo ne waling ka jo wa hinyore Migori County ni warito support mar the national government. Koro nitiere communication mwatimo makata part of gik mwatimo sani gi kendo wa appreciate the media for your role ni wa kang'adi machuok nyaka sani gino kenge magi musikero kata budget uchalo nade. As a county government one gi budget to I think Waziri will talk about it. Technically, I should be speaking about what we are doing, yes. But we have a budget. We have a budget.
we have trained people, we have equipment mawango, and we have responded. That tells you ni alafu wange lines EOC Director Dong will talk about it. Ma igo simu sasa na simu biro to we respond. Koro I think mtokni necessary nitie, equipment nitie, staffs nitie. We are doing all this. Kiwacho responsive familia mar Lopra biro ma osiwuok e mier magidake. Ang'o ma usetimo kuom familia gi kuwacho nu respond? Number mar prabiro no is contested okay nam nikech number one yudo from gwenge, from what that mean from the chiefs mane e gwenge opogore gi number no romo wacho, lakini nitiere visits ma osetim nikech one sectors opogore, one gi health, one gi disaster, one gi migawo mo opogore officers work they kendo gi assess kendo waka action based on assessment mwatimo. Erokamano kuom lipora maka wawuogi ja pisa weche go mag thieth kichako gi nyingi weche mag thieth obedo ka roch ranyi go mag nyatike kinde ma koth nono kinde mokalo hospital mar Kabuto ji nok nyadhi thieth tuoche mikelo kod lil bende biro ga ang'o ma utimo sani makoro midhios choponi? Erokamano, nyinga Tomodong en director mar public health achung ne geng'o tuoche e gwenge e county ma Migori ka. Nadwa wacho ni migawa mar health wase ikore moromo ne floods makoro dhi mbele ni. Adwa wacho mokwongo wan gi gimwaluongo ni emergency operation center. Emergency operation center ni en a county referral hospital. We get reports from the communities real time. Whatever occurrence, community-based occurrence motimore which is health related, iyoronwa emergency operation center for information, and then we act appropriately. I want to also say ni wasebedo gi commodities wase preposition maber moromo kwatudore gi migepe mopogore opogore mek sirikal, kwatudore bende gi washikadau partners mopogore kaka UNICEF. Wan gi gimwaluongo ni wash commodities mwanyalo tiyo godo ka midhiero ochopo ne jogo monego bed ni konyo. Wan bende gi prepositioned drugs and commodities. Wan gi miluongo ni buffer stock. Kata ka wan gi yedhe mitiyo gi osuptande, wabedo ga gi buffer stock at this time manyalo konyo sama midhiero makama ochopo. Ang'eyo ni pong' mar pi kelo weche mopogore opogore kendo nyalo miyo tuoche mamoko bedonji mainywa wan kaka oganda. To nadwa kwayo jo piny luo ni moso joma nitie kuonde ma pi pong'e kaka e thurwa ka Migori ka wan gi nyatike nitie kuonde ma pi japong'e. Wan gi Modi, wan gi Nyora, wan gi Kabuto, gi regions mamoko e county ma Migori ka. Nadwa kwayo jo piny ni mondo watang' sama pi biro, watang' kaber to wadhi e grounds man ni malo mondo kik pi nyorwa. Nikech ka pi osebiro, sama obiro to biro kelo tuoche mopogore opogore machalo kolera gi mamoko mathiedho nyalo bedo matek. Nadwa kwayo bende nikech county ka wan gi gold mining sites, kuonde ma wachimbe dhahabu. Kuonde gi nitie Suna West, wan Gorongo, wan Nyatike maging'enye kabisa. Seche ma pi biro kama gold ma kuonde mwachimbe dhahabu go jalwarga. Kendo ndalo mokalo kanyo giselwar ma jomoko kuomwa bende Nyasaye osekawo odhi oyweyo kode. To ne wakwayo ni mondo jowa matimo chimbo dhahabu okang' makawuono ni sama koth chwe ni waweye chimbo dhahabu matin. Wang'eyo ni dhahabu ndio tema samoro konyowa e ngimawa mapile. To waweye chimbo dhahabu matin mondo kodhni odog piny, nikech kwadhi kundo to buro lwar gibiro negowa. Kona kwanyi kwa Ramogi ni mondo watang' to wamed geng'o tuoche mondo kik jothurwa hinyre. Erokamano. Erokamano, watiegi apisa mogik adwa ni wacheki weche mag apaya gin weche achiel mosekelo mamidhiero manyaka sani koro kwako. King'iyo kacha nicho winjo ka MC ma Meoru kuom ranyisi ywak ne apeni madhi Meoru sani ok chopre. Apaya maduong' kod matindo. Mae migawo mari. Chenro mag wuoth chalo nade sama bende koth machalo kod micro dhi nyime? Erokamano George. Nyinga John Oringo. Ne waziri mar barabara Migori County. Kake wacha dieri Nyatike ka koth chwe kaka lo ma Nyatike en iyudo ka wabedo gi shida mang'eny e wach mar wuoth. Ni mar kuonde mang'eny en kuoyo, kuonde mang'eny en chuodho.
To king'iyo yo ma Muhuru ma MCA nyocha wacho, ang'eyo ni weekend nyocha wan gi problem kabisa chakre Friday, Saturday and Sunday ne barabara ma Migori madhi Muhuru era daraja Ratieny ne nitiere mukruok mar barabara nyocha lose gi Kenha, ing'eni ndara en mar Kenha, ok en mar county government. Ne nitie contractor notiyo ka koro seolo slab to weye ni mondo okiwa to koth obiro, bypass man giketo ne koth otero, koro ne wan cut off. To mor wacho ni contractor duogo olose, sani wuoth ma Muhuru nyaka Migori ni kare, dhano kalo kendo wuoth dhi kare. Kwa dhi mbele wan gadieri ni wan gi yo achiel kende, daraja achiel kende ma Migori kadhi Muhuru. Kaka county government wadwaro ni ka koth ochok wang'i waket box bridge malo kadhi winjo ka, mondo ka nitiere any issue e main road wan gi alternative. Mane gima program ma wan godo, waket daraja achiel kata ariyo makonyo main road ni mondo mi ji okal malong'o. Kati kodi kinde mokalo waseneno ka sasa ma koth chwa ywaga apaya gi igero gi nade momiyo apeyini sasa ma koth nyaka apaya uketo okang' mar na apaya mugero bedo motegno mok waywagi kinde duto ma koth. Erokamano George, abiro wacho gi chir ni nyaka nwakaw sirikal ka e higa makoro achiel ni apaya ma Migori County waseloso e standard mamalo. Mano en adieri, kanyo ta koth pok ochwe, yore wate mag county nyocha ringo kendo ne onge wach moro amora. Koth makoro biro ma excess en unpredictable, ok inyalo wacho. Nitiere mana sections mwang'eyo ni gin to ka koth ochwe to nyaka gibed gi problem. Kikawo yo ma Asori mabiro Masara, en kera ne time, kera weye nus. Koro kind Luanda gi Nyakweri ok nyal kalore ni mar en flood. Ok wanyal time sani. Ka kera nyocho konewa ni contractor duogo nen gogni ne pok ochule, kowacho noduogo wabiro rito mondo duogi. To kaka county koko duogo ka koth rumo, wasebedo gi plan ni wagole Nyakweri, wabuge gi greda mwakete Maram nyaka chop Luanda mondo mi ji oringi. So gima timore ni kiwinjo wach mar koth gi yore ng'eny ofach Nyatike, ni mar structure mar yo lo ma Nyatike ema chandowa. To yot walose e standard makare, standard mowinjore. Kata sani gechewa, mashindewa ni ready. Sani ng'e winjo ni yo ma Kebon madhi Sori, Obware nitiere kama ong'adore nyocha gi koth. Engineer wani kanyo sani ng'iyo ni tang'o mwanyalo timo mondo kik wa cut off Sori. So mekwa ma county walose standard, wan sani gi emergency, giga waketo ready, mwanyalo timo watimo, ni mar wasetime in the past. To wadwa ni wa maintain gi gibedi. Kama tek mwayudo ni koth ng'eny ahinya mok wanyal timo, obviously ok wanyal time. To en gima wapil ne jo public ni kama tek ni koth ng'eny, waweye uru waduoge ka koth rumo kaka wasetimo chien. Adwa chako kwayo jopiny ni kodhi ni samoro ochwe mang'eny ma yud ka aora opong', ting'eyo ga iparo ni olalo ni en oluwoga kama, in ga piko itemo mondo ing'adi. Wawe timo mano, watemuru wang'ad aora koponi pi osedok piny nona to gibiro terowa ga pikni wa. Mane gima nyaka koro wang'e. Erokamano kuom ler machal koda mano. Kinyalo winjo mago ne apisas mag county bende nyaka sama wuoyi ni gintiere bura opis machiegni ka bende gik magiloso en kaka inyalo kede kod midhiero bende nyaka sani koro ikelo kod koth. Ka bende koro pod wang'iyo ni to bura magiwuok go ni weche mage mabeyo madhi bende kod dhi konyo japiny e kedo kod midhiero bende nyaka sani koro ikelo kod koth e county ma Migori.